Machiegni jodak kod johala machiro ma Kapsokuony e kar chung' od bura ma Mount Elgon nobago ng'anyo mar sundo piny owacho mondo ochop singo mar loso apaya ma Kimilili kochomo Kapsokuony. Jodak go omoko mach e chiro ma Kapsokuony, chal ma bende orocho chenro mag wuoth e alworano. Giwacho ni koro en higni 3 nyaka ne jatend piny William Ruto chiw singo mar loso apayano. Chal mar apayano gimedo ni osethiro ahinya chenro mag ohala, wira ni nitie kinde ma nyamburko ok nyal kadho. Rais wakati alikuja hapa akatu address hapa Kapsokuony na akatuambia in the next 2 months hii barabara itakuwa imeundwa. Hadi saa hizi barabara haijaundwa na saa hizi miaka 3.5 imeisha. So mimi nataka kuomba rais wetu, juzi kuna watu wamechomeka hapa Kibuk, familia moja watoto 4 wakachomeka hadi wakakuwa ashes, na wakati wazima moto walikuja walichukua almost 2 hours ndo kafika huku.